Oimore kamoro amora ma bende intiere kendo iriwri kodwa e Ramogi TV weche manyien ma odhiambo ma kawuono. Kuma bende odhiambo ni wengewa ng'iyo kata wakwano lal ma bende osebedo kaluwore koda ng'anyo ma Sabasaba kwano lal ma bende osebedo kaluwore koda ng'anyo ma Sabasaba motimore odiochieng' manyoro kuma gi nyaka sani wakwano thoe maromo 3 e gwenge ma Kaluo, mano 2 kuomgi mantiere Kisumu kod 1 e boma ma Migori. E kind lal mamoko ma bende ji noyudo kuonde mopogore opogore, bende seyo iketo ne jo Azimio mano kaluwore koda chenro ma bende gichako mar choko sei mar thicho oko tend piny mano mar William Ruto. E kind weche mamoko mag dongruok ma bende wang'iyo Kaluo kanyakla kod gwenge mapogore opogore mag pacho ka. Weche ma bende wamiyo pek odhiambo ma kawuono gin magi. Ka koro mama ne nyathini ema nyo pidhe, odong' kende, ma kata ng'ama nyalo konye onge, nikech polis onego ng'atwa. Wadwaro haki wa. Anyuola joma nowito ngimagi e ng'anyo manyoro dwaro ratiro ka jokedo ne ratiro seyo obila kuom tiyo kod teko mang'eny e ng'anyo mag Sabasaba. Tukuwe uangalifu kwa sababu ukiona hawa watu wanaendesha magari, especially hizi magari za umma, jinsi wanavyoendesha magari ni kwamba hawazingatii zile sheria zote zinafai kuzingatiwa. Joriemb apiko e boma ma Nairobi nomonjo geche mag Kenya Bus kawachore ni achiel kuom gechego notuomo kendo nego ja apiko moro e alwora ma Valley Arcade. Sani king'iyo nitiere jo dhoudi mopogore magore, kendo iyudo ka koth kochwe mang'eny oula golo ji kuonde modake. Koro ineno odni inyalo wuotho kode idhi kode kumoro. Japuonjre moro ogundho ot minyalo ban mar konyo oganda maringo tulo kata oula. Tim mar Shabana FC oduogo e lig maduong' ma pacho ka tok loyo Kisumu All Stars e National Super League. Machiegni wechegi mag ang'ich welo nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Par ni wechegi bende iluwo kokalo e YouTube page marwa mano Ramogi TV. Ote magi bende inyalo orona kokalo e lai marwa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Obila ma Nairobi ochako nonro ewi tulo ma bende nomiyo gach kambi mar Kenya Bus Services omonji e apaya ma Gatanga. Joriemb apiko nomonjo geche 2 mag kambino bang' achiel kuom gechego tuomo kendo nego ja apiko moro e alwora ma Valley Arcade. Nyaka sani ji 4 osemaki kaluwore koda tulono. Diana Olonde miyowa ler mathoth. Apaya ma Gitanga Road wuoth orochore okinyi ma kawuono kaluwore kod tulo mane joriemb apiko kelo. Jo apiko go nomonjo nyamburko mating'o jowuoth mar kambi mar Kenya Bus Services ka giwacho ni nyamburkono ne otuomo kendo nego jabodaboda moro. Wachore ni jabodaboda mane owito ngimane ne temo kadho geche moko kama ne bur moro nitie e kinde mane otuomore gi nyamburkono ri gi ri. Magari za kubeba abiria zile mwendo ambao inapelekwa pia si mwendo mzuri, ilikuwa mwendo ya haraka, so ilibidi driver akalishindwa ku control, ambapo wakati alikuwa na overtake na mwenzetu wa pikipiki akawa ame overtake, so ilibakia kumvurutia chini, ambapo alitukazitizia maisha ya mwenzetu ambaye anaitwa Jefta mwenye tuko naye kwa hii sekta ya bodaboda. Joriemb apiko seyo joriemb nyamburko kuom ng'wech matek ka joriemb nyamburko bende ng'ur ni jo apiko ohero rire apaya ahinya to sama geche odhugore. Madereva wa KBS tunaomba wakati mnaendesha magari muweze kuangalia wanapotapota, kwa sababu wanapotapota wameumia sana kwa ajili ya magari. KBS za kutoka Kawangware za kuelekea town zinatumalizia watu hapa. Si hata siwezi sema ati ni watu wa bodaboda peke yao, mpaka watu wa miguu wanauawa. Jobodaboda moko nopiyo e nyamburkono kod kite ma omiyo jariemb nyamburkono noringo ma olal. Gikone ne en lal ne kambi mar KBS kaluwore ni garino ne okethi. Obila notiyo gi iro mar lungo wang' e keyo jo apiko mane dwaro wang'o nyamburkono. Kumekuwa na purukushani hapa huku na kule, kumekuwa na wanabodaboda wengi hapa sana. Katika ile amaki pia, unajua mwenzako pia akiuawa kuna mtu pia ataweza kuwa na hasira zake pia. Na watu wana express hasira kwa njia tofauti tofauti, of which walifanya kitendo ambacho si kizuri. Kitu ya kwanza nashukuru maaskari ambao wamekuwa hapa, wameweza kumanage, wamewatoa gari japokuwa walipiga na mawe, of which sio mzuri na ikondem. Jobodaboda nochako monjo gari machielo mar kambi mar KBS kod kite kendo ketho dirise mag garino. Nochuno jowuoth ma olor ka giringo mar reso ngimagi. Sisi tulisema kama wanabodaboda kwamba mtu akigongwa wacha sheria ichukue mkondo, na tukasema in case unaona haki yako haipatikani, sisi tutafuatilia, tutahakikisha kwamba haki yako imepatikana kama chama, na tutaongea na wakubwa wa polisi. In case ukiona wale polisi pale chini wanakusumbua, tutaongea na wakubwa wao ili kesi yako iweze kufuatiliwa vizuri. Hata kama ni kwenda kotini, tuko na lawyer wetu mwenye atafuatilia kesi kotini, tuhakikisha haki yako imepatikana. Kwa maana walikuwa wanasema kwamba hawana lawyer, pengine pesa ni expensive kufuatilia, but sisi zote tumeleta hizi vitu. But kile kisanga ambacho kimeteteleka pale ni kisanga ambacho sisi tunakemea kabisa kama wanabodaboda Kenya hii. Obila nomako joriemb apiko ang'wen e tulono ka nonro mar masira no pod dhi nyime. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jo-Kenya mondo kik dew gi chenro mag Azimio mano mar choko sei mar kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. Chenro mane giyango ne giyango odiochieng' manyoro mar choko sei mano maromo milion 10. Gachagua owacho ni jo Azimio timo nono e temo thicho oko jatend piny William Ruto nimar noseloyo e yiero manokalo komedo ni weche yiero ok lok gi sei. Onyiso jo Azimio mondo okaw thuoloni mar ikore ne yiero mabiro mondo giyud nafas mar telo ne jo Kenya kaka gidwaro moloyo siko seyo tend William Ruto. They are saying that they can remove President William Ruto from office. They were unable to stop him from becoming president when they had power, the system, and the deep state. How do they intend to go about it when they are outside there in the wilderness? How can they stop him? So we want to tell the people of Kenya, there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. And we want to urge our president to stay focused, to continue doing the right thing, to continue on the journey for economic prosperity and the empowerment of our people. Jatend piny William Ruto kwayo pinje Afrika mondo onywak lwedo e chenro mag dongruok mar neno ni oduok piny ting' mar usuru ne oganda mantiere pinjego. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi romo manobedo pinyno mar Congo Brazzaville. Ruto manie limbe mare e piny mar Congo Brazzaville igeno ni biro twak kod jood bura ma Congo motelo ne twak makamano. Ruto kane loso kono olero ni Afrika opong' kod mwandu mathoth ahinya to mane bwo lowo. We are not a continent without resources. The narrative has always been built that we are the poorest continent. We are not. We have assets. I have enlisted our assets. We have huge, tremendous renewable energy resources. We have mineral resources. We have huge resources in smart agriculture. We have the youngest population. We are the continent of the future. Kata kamano, jatend piny oyango ni lwenje ma kinde ka kinde osebedo kamedo ketho mwandu kendo daro oganda, gino ma osethiro dongruoge e pinje mag Afrika. No nation should have to contend with crises as frequent, severe, and large scale as climate crisis currently besieging Africa on their own. And no country should ever have to choose between climate action and national development on account of limited resources. The fundamental problem with these pledges and promises is that despite the best of our intentions and our utmost endeavors, none of them has materialized. This brings us to the question that inevitably follows. What then? What do we do? Ewi mano, Ruto ojiwo tudruok mar bero chenro mar riwruog pinje Afrika mong'ere kaka African Union kata AU ahinya to e chenro mag wuoth, ohala e kind dongruoge mamoko. I want to ask you as members of parliament to work with us to reform the Africa Union, to give it voice, to give it structure that is going to make sure that Africa speaks in the language that is understood, with clarity on our issues, so that we can drive our agenda, grow our trade, and make sure Africa moves forward. If we allow the Africa Union to be supported by others, we run the risk of Africa Union being controlled by those who pay for it. From tomorrow, you will not need any visa to come to Kenya. It is part of the reason that we'll begin to increase trade between our countries. Limbe Ruto e piny mar Congo luwo machiegni chenro mar bero tudruok e kind pinjego mane onywako jo Kenya kod jo Congo e giko dwe mokalo. Ojiwo jo Kenya mondo oti kod thuolo mar ng'iyo maber manitie e kind pinje ariyogo kaka owinjore, ka olero ni piny Kenya kod Congo koro biro bedo kod lwasi makare mar timo ohala kendo dongore kanyakla e yore mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ng'ikruok maduong' ochomo sekta mar thieth ka koro riwruok mar lakteche obuono bago ng'anyo matin ne juma achiel. Mano tok riwruok mar jochiw thieth bende lando chungo tijegi. Riwruok mar jotend lakteche ywak ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok osedewo ngima lakteche kaka negisingo e manifesto margi. To kaka Simfos Okinda leronwa, counties kaka Kakamega, Busia, Garissa, Machakos, Kiambu kod Nandi chano dhi e ng'anyo e thuolo machuok mabiro. Achiel nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza kaw telo e higa mokalo. Ma ka dakteche ywak ni nyaka sani pok giketie tim moko kuom manifesto mane gisingo mar bero ngima lakteche. Riwruok mar lakteche koro owuok oko mar kwedo ngima ma thoth lakteche odak e pacho ka ka gibuogo ng'anyo kendo kelo ng'ikruok maduong' e migawo mar thieth. Riwruok mar jotend lakteche manonek kotelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela wacho ni lakteche kalo e midhiero mathoth kaluwore ni piny owacho ojwang'ogi. The healthcare workers in those particular places, because it doesn't make any sense when there's a clear guideline on how much healthcare workers should be paid. There's a doctor working in Nakuru County being paid in agreement. Then you decide to wake up and give some funny, useless contracts that you don't know not where you get them from. And the same thing happening in Kenyatta National Hospital. Yet you expect these doctors to work in the same facility with their colleagues. We have judgments that have dismissed this. Gimomiyo counties kaka Busia, Kakamega, Garissa, Machakos kaachiel kod Kiambu chano bago ng'anyo e thuolo machuok mabiro. Koro is Nakuru County ni wakedo gi notice ma ka gi change contracts go to wadhi biro negi. County mar Machakos bo chako strike week manyien nikech Kenyatta Hospital be riembo jotich jodakteche kaka ok owinjore. Kiny ok machako ni wadhi miyogi notice mar strike mar wige ariyo. Laktechego bende dwaro mondo gidonj e winjruok manyien mar medo gi osara kod piny owacho kaluwore ni nengo ngima sani oidho. Lakteche wacho ni winjruok mane gibedogo mogik kod piny owacho en mar higa 2016. Wadwaro mondo dakteche omed mshahara mondo gibed gi nyalo mar dhi e tich mar timo tije kaka dwarore. Sa ochopo koro mar bedo piny mar ndiko CBA manyien madhi miyo jotich mag dakteche mshahara madwarore. Komachielo bende lakteche okwedo meto mar omenda ming'ado ne okumba mar thieth mar NHIF ka giwacho ni migawo mar thieth nyaka ler kaka omendago tiyo mondi. Ka nitie kwe NHIF, nitie thagruok ma nitie NHIF ka onge tiende mondo med pesa nyaka oket accountability kanyo. Nimar jopiny onego bed ni kochulo NHIF to yudo thieth kaka dwarore, dakteche kosethiedho onego bed ni ichulogi gi NHIF no gi osiptende be. Ok ni pesa no dhi e ofuku mar ji matin. Magi biro ndalo machuok kende tok riwruok mar jochiw thieth bende lando ni gibiro chako ng'anyo margi e kor dweni. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mano report ma Simfros Okinda ewi mago lakteche kata jochiw thieth ma bende gibuogo chako ng'anyo margi e kinde machuok ma bende biro. Gikanyo bende wadhi godo yweyowa mokwongo. Erokamano kuom ote magi madonjonwa kaka Jamta wuod Awasi kantiere Awasi boda iwacho ni watching live from Awasi. Erokamano ahinya. Machielo mano Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni Ramogi ler kendo yom to mit. Gachagua to bedane mos iwacho ni baba pod pek negi. Evans Okoyo from Sigo Gomre iwacho ni iparo mosenindo Mwai Kibaki kaka jatend piny nong'iyo kanyo weche mag kwe kod political stability mano e piny kendie. Kwayo ma bende intiere godo ni jotelo ma pacho kendie bende olu chenro machalo koda mano. Maurice Jumogada Janyahera iwacho ni Ruto loso Congo to Kenya to koro oweyo e lwet ng'awa. Mago moko kuom ote ma wayudo e yor ote machuok. Nitiere mago mag Facebook page bende mantiere Otieno Modern Flower iwacho ni Intiere chenro ni ka intiere Mombasa Bamburi. Lewis Wuod Kindubei, Ramogi mit mar atari kendo nenore maler, mano Migori. Maurice Starboys wacho ni ibede intiere e odhiambo masani kendo iluwo weche manyien. Okinyo Nyarangwe wacho ni in bende ineno weche manyien kaka donjo e yono makare ka intiere e Ringa Center. Wadhi mana e yueyo machuok, waduogo kod weche mathoth, kik idhi mabor. Kit oganda chano timbegi. Chieng' ring'o idwa riembo chot tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Unafanya nini hapa? Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo ka bende wadhi nyime en ni e kinde mathoth midhiero mar oula kata lwenje jadaro kanyo ero oganda kendo miyo gilalo mwandu mathoth. Oganda modar e miechgi jadang'ni ahinya to ne kuonde jot. Midhiero machal kamano omiyo rawera moro matiegore Siaya Technical Institute koro ogundho kit ot minyal wuo kendo ger kamachielo. Vincentia Ouko ma jahigni 22 geno ni paro ma entiere godo ibiro ket e tim kata e gedo mag udi koda klese kuonde ma oganda thoro dare. Millicent Adhiambo miyowa siganano. E kinde ma koth chwe mang'eny, oula mapek jamonjo kendo daro oganda mathoth. Pi oula bende jaketho mwandu mag udi koda puothe. Kopogore kod oula, lwenje mag siasa bende osedaro oganda moko ahinya to e kinde yiero. Gima no inspire mokwongo, nang'iyo ndalo moko ka natin kabisa, baba na ne tiyo Kericho. To ne lweny ogologi kanyo, lweny mar higa 2007. Koro ka nogologi to gidhi dala, naneno ka ne gin gi chandruok. Gigegi ne giweyo kocha, to koma ne gidhiye ni ne pod gionge kata lowo ma ginyalo dake. Koro naneno ni ka anyalo gero odni, nikech sani king'iyo nitiere jo dhoudi mopogore magore. Kendo iyudo ka koth kochwe mang'eny, oula golo ji kuonde modake. Koro ineno odni, inyalo wuotho kode, idhi kode kumoro. Jomoko osewito ngimagi, ka moko bende oselalo mwandugi kendo dar e miechgi kaluwore kod lwenje ma kamago. Joma odar jajote hema kata udi ma ok ogerore motegno, kendo chal mar kuonde jot ma gibuoroe samoro jaketo ngimagi kama ng'awo. Seche ma oulo goli kacha cha, ker nyalo wacho gi joge nyalo wacho niya, kauru ute ka, uter uket kacha cha mondo gidage. Koro ok githagre ni gibet e tent ma seche moko iyudo ka oter oketh ratich nyithindo matindo, suna okayo ji, kelo tuoche mopogore opogore. Ma ema omiyo rawera moro goro kendo loso kit udi ma inyalo ban, yar kendo ting' madargo ka ng'wech owuok. Gimomiyo aneno ni ot miyaro tiwuothogo ni en important en ni ka nang'iyo weche moko mag jok moko ma igolo kuonde modake kadhi kuonde mopogore, tiyudo ka sechego gidak e ute moko ma are there to stay. Koro naneno ni ka gikawo odni, seche moko goli kano ionge mpango, tikawo ot minyalo wuotho godo ni idhi go kucho, nikech seche moko ionge kata adieri ni kucho to inyalo bede ndalo maromo nade. Nikech otweye kod skru, kit odni inyalo wuo kendo ban kochakore dier ot nyaka tado. Wi tado ma ogero inyalo wal kendo ting' gi fuoni odno nyaka komachielo ma ichunge odno. To kendo gimomiyo naneno ni akawo ot machalo kamae, nang'iyo wach ma ker mar Kenya sani wuoye mar udi minyalo yudo e bei moyweyo, e nengo moyweyo. Koro king'iyo ot ma iwuotho godo ni, en be ochal gi gima ker wachono, kendo dagomb ni ker mondo seche moloso meke ka, ong'iye mara ni kaka achiel kuomgi. Ji nyocha ywak, kiwinjo kaka ji wuoyo e wach udi manowacho ka, yudo ka ji ywak ni utegi kidhi gergi tidhi gergi e town, to wan gi wuonewa, minewa kod owetewa modak e dala kucho. Koro ing'e ni odni inyalo gere e town kata inyalo gere dala kucho. Vincentia Ouko oloso kit ot makamano kotiyo kod chumbe kaachiel kod bepe. Mondo iting' ot nyiso ni nyaka ibed gi material mayot, gik milose godo mayot yot. Kidi ok inyal wuotho godo kumoro amora, matafari be pek, blocks bende pek. Koro nitiere yiende moko iluongo ni hardwood. Yiende gi king'iyo maber, mondo thuth chamgi tek ahinya, to mondo koth gogi matowgi bende tek ahinya. Koro ikawo yien ni, nikech sani bende wapidho yiende, ikawo yien ni emiloso kimedo gi mabati, to nitiere kaka anyalo loso ni godo ma kiwuotho ti iniri iumo mana odi ni odong' mana ka gima en box. Kendo yiende ni miyo obedo ka gima en kalatas. Koro nyalo mi isoye e gari tiwuotho kode. Giloso ot ma ng'ato nyalo dargo sama chandruok oneno, nikech ng'ato nyalo bedo gi ot gi gik moko maber. Ka koro odwa dar owe tich kata odhi e rural area to owe gigi ka. Koro lodni giloso mondo jo moro ka ng'ato dwa dar to okawe gi gigege to odhi okete kama chielo ochako dak manyien. Vincentia lero ni onyalo gero udi kidono machal gi opogore kaluwore kod dwaro mar wuon ot. Nyadendino ma jahigni 22 matiegore Siaya Institute of Technology wacho ni onge wichkuot e tije. Ji ka neni, neni mopogore opogore. An kian owuon, asekawo gini e lweta, anyalo idho wi tado mago agoni mabati. Anyalo geroni gini king'iya, to kendo king'iyo gima asomo, asomo mechanical madil gi mashinde mag kembe. Loso mashinde gi ok en wichkuot kuoma, bedo molil ok en wichkuot kuoma. Gima wadwaro ni kaka wanyalo dak, to nyiri jowetena mondo be one gima timo. Vincentia kwayo jotelo mondo otem e lwete e kit udi kata klese ma gigero e kor gwenge. To MPs coming from flooded areas, that is like Kano and where conflicts are, let's say Turkana, I'm kindly urging you to consider my invention, to consider my project. At least let's put it into practice. Just as you will be constructing classrooms, please give me even one class to construct so that you can even see what I'm trying to bring into focus and help me uplift myself as a youth and create employment for even others. Kawe gini ketie lwedo ine ber mokeloni. Mopogore kod dwaro mar dar mapoya, kit ot machalo kamae bende nyalo reso oganda masiko wuotho e kind bombe kata kor gwenge. We have what we call culture. There are certain tribes who, when they die, they don't want to bury in the urban areas. So if such houses can also be made with cheap materials to supplement the scheme of cheap houses, then when something happens, maybe a funeral or a function, they carry the house, go to the rural, finish the everything, and then come back. They can move with their house to the town or from town to urban. I think that is a positive innovation and shaping of creativity. Vincentia Ouko en achiel kuom rowere ma othedho kit ot manyalo konyo oganda masik dar ka masiche ma apoya oyudogi. En ranyisi ni jopuonjre manie tiegruok bende nigi nyalo mar konyo yudo duoko e wi midhiero ma jajuko oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Aparo ni sama koro iwacho ni mondo koro ojiw rowere ma pacho ka, mana achiel kuom rowere go mowinjo bed ni ijiwo ahinya ahinya sama piny owacho ng'iyo mar gero udi ma nengo gi yot. Wadhi e sigana wa bende achiel kuom sigana go ma wamiyo pek odiechieng' ma kawuono en ni anyuola manyo wito joheragi e ng'anyo mag Sabasaba seyo obila ka gidwaro ratiro ne wedegi mosenindo. Ji ariyo nowito ngimagi Kisumu ka rawera moro ma bende nyotho Migori bang' obila chielogi kod magina. E kindeno jokedo ne ratich oganda bende seyo obila kuom tiyo kod teko mang'eny e keyo jong'anyo. Kaka Chris Owino lero, jokedogo bende nobilo nobilo nokirnegi iro malungo wach wang'a e kinde mane gidhi e tesend obila ma Central Nairobi odiochieng' ma kawuono. Kuom thuolo machielo, bad migawo mar obila oyudore kama tek kuom tiyo marach gi teko margi e kedo kod jong'anyo mag Sabasaba odiochieng' manyoro. E kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu, kuyo kod lit okwayo anyuola moro mar rawera ma jahigni 25 mawachore ni obila ne ochielo kod magina e kar dak ma Kondele. Kaluwore kod anyuola mare, rawerano ma nyinge Derrick nyorik dok pacho bang' wuok e tich e kinde ma nyoromo kod tho mare e flyover ma Kondele. Derrick nowuok dhi tich, oduogo. Kochopo sa 9 to luonga gosiepne ni Derrick osenegi gi bunde. Kanadhi kumonege, nayudo konindo kanyo obleed. Anyuond Derrick kwayo piny owacho mondo okonygi e kowo ringre mare pacho e kinde ma jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu osingo mar chwalo ng'ur margi ne duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila IPOA e wi nek makamano. Akwayo mondo gikonya mondo nyathina ni agol kae. Agol kaendi mondo ater adhi aik dalana. Adong' kaendi gi nyako matin gi nyathi matin, nyathi achiel kende mathis ni. Ja dweche 7 Nyasaye. Konya uru, konya uru jowadwa, konya uru. En gima lich ka koro mama ne nyathini ema nyo opidhe odong' kende ma kata ng'ama nyalo konye onge nikech polis onego ng'atwa. Wadwaro hakiwa. MCA ma South West Kisumu Ward Jennifer Obonyo oseyo obila kuom tiyo marach gi magina e rakore kod joma timo ng'anyo. Akwedo polis kendo akwede okang' mamalo ni nyaka wayud hakiwa. Adhi ndiko petition ne IPOA mondo wayud hakiwa. E kaunti ma Migori, anyuola moro bende ywago tho mar wuodgi ma jahigni 17 mane olalo ngimane e od thieth maduong' ma Migori bang' obila chiele kod magina e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Nyathina mamuol, onge wach gi ng'ato. En kimanyo wach e dhoge kobiro duoki. Nyathina nonego odonj e college dwe mar 9. Nasetimo preparation mondo odonj dwe mar 9. Odhi somo ICT. Koro onge wach. Odhi gi kwe. To awuoro. Awuoro. Awuoro sirkal mar Kenya. Nasechako preparation, pok natieko. An chi liel man gi lwete nono. Atiyo mana tij mjengo eka ang'e kaka konyora gi nyithindo. Kwayo sirkal gi jopiny gi jo ODM ni mondo okony. Makoro chwalo kwan jogo manyowito ngimagi e gwenge ma Kaluo odiochieng' manyoro nyaka ji 3 e kinde ma ji mathoth to dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod tulo mag ng'anyo. E kaunti ma Nairobi, ogaye machon mar doho Dr. Willy Mutunga kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ne obago ng'anyo nyaka e tisend obila ma Central ka giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kedo kod jong'anyo mag 77. Jokedogo bende ne dwaro mondo obila owe thuolo ji 75 duto mane obila omako e kinde ng'anyo mag 77. From our side, we are extremely disappointed by this action of police, which is coming 60 years after independence, which is coming 30 years after multipartyism, which is coming 13 years after the adoption of the new constitution. We are going to seek also legal action against the police who are also responsible for this. Kata kamano, obila owuok tung' mosuo kod kweth mar Mutunga kendo diro kuomgi iro malungo wang'. Riwruogego oyango ni ratiro mar ng'anyo nie katiba ka gisingo mar dhi e doho mar donjo ne obila mane oketho ratiro mag jopiny kendo buogo mar dhi nyime kod bago ng'anyo. And maandamano is the only way to go because there is no any other space right now for dealing with matters of public interest. And the main agenda for yesterday was to push for removal of the finance bill, which we are completely opposed to, and also protesting against the high cost of living. So this is not going to be the end of it. We are going to be having more political and public action. On his side, in the message that is coming from the human rights community and the people of Kenya to William Ruto and to Kindiki Kithure is that if they do not listen to the very clear demands that are coming from the people of Kenya, then they will have themselves to blame. Mutunga kod Lange ojiwo ni chike ma pacho kae ok oweyo fuok ne obila mar rocho ratiro mag oganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot machalo kod mano. Ka wadhi nyime en ni jopuonj ma pacho ka okwa mondo odonje e chenro mag lony manyasani e chwalo tijegi kokalo e riwruok mar jopuonj ma mine mano Kewota. Giwacho ni riwruogno oseketo winjruok gi piny Estonia mar chwalo chenro mag lony ne jokanyo mage. Jakeno mar Kewota Jacinta Ndegwa owacho ni gidhi yudo laptops mosekete gik puonj ma gitiyogo sama gipuonjo kopogore kod ting'o buge. Chenro ni bende biro bedo kod okumba mar masira kod mano mag apiko ma onge okumba ma piny owacho chwalo ne jopuonj. We are going on sensitizing our teachers to know more about Kewota, to know about the products that we have gotten for them. And as we are here today, we will talk about the laptop project, which we have gotten from Estonian government through Ambassador Kadri, whereby we have uploaded from their license of OPEC. We have uploaded all the textbooks from grade 1 up to form 4 that have been approved by the KICD. And the teachers are really embracing it because now they are saying they are tired of carrying the textbooks, and since they are now going to use the laptops. Tarakilishi ambazo zimetokea za kuwafundisha wanafunzi shuleni, sisi kama walimu tumeshukulia jambo hilo na tukalitia maanani, na tunasema jambo hilo ni la maana sana, manake kama vile ambavyo amesema ya kwamba tumeshoka kubeba vitabu. Tungempongeza sana na tupongeze shirika hili kwa sababu ya kutufikiria kwa umbali. We have clearly appreciated the Kewota, the Kewota welfare for the way they have thought about us on the laptop. In fact, this laptop, they are going to help us a lot. They will ease the work even in class. It is even enjoyable to work with them. Mine e kaunti ma Migori modak e gwenge ojiw mondo osom yore mag timo ohala kamae biro konyogi e bero ngimagi kendo jiwo dongruok mar oganda. Kane giloso e romo mar riwruok mar mine ma Migori manobag e boma ma Rongo, minego manotieg e yore mag bero yuto magi kod chako ohala matindo e wards 40 e kaunti ma Migori, mano ahinya e yore mag bero ngimagi. Jagoro e migawo mar arita Raymond Omolo notelo ne chenro mar tiego joma minego mabende wuok e kuonde chung' od bura 8. Omolo olero ni sirkal mar Kenya Kwanza jiwo chenro mar konyo mine e yore mag tiegruok, ohala kod tije mamoko. Minego omi ting' mar manyo chenro mabeyo mag kungo kendo kwayo kony mar omenda kod sir mamoko kowuok e migawo mar arita mochung' ne chenro mar sirkal. Riwruok mar mine no bende ojiwo mine mondo oti kamoro achiel mondo gifweny ohala mantiere koda yuto maber mapok ji mathoth ofwenyo mondo mine oyudore e sectors duto mag tich. Iyudo ni magi jotelo mosebedo jotelo mag mine. Koro kawuono nwaromo mondo wang'i to minewa mantiere e kor gweng'. Kwadok e gwengewa, wadhi konyogi nang'o, wadhi wuotho nang'o kodgi. Sirikal nigi gik mang'eny mabeyo beyo magidwa ni mondo gimi minegi, to minegi onge godo. Koro kawuono gima nwatimo, gi dho kisungu watimo trainers of trainer. E waromo ka mondo wapuonjre, alafu jok mwaromo godo kagi, chende dok e gweng' kendo, mondo dhi opim ne mine ka ber gik mantie e sirikal, mondo wakaw gik mane sirikal, mondo wagerrego. Adwa wacho ni e wodwa 40 ma wan go, adwa nyisowa ni wan kaka mine ma jo Kenya Kwanza, mine ma jo UDA, wantiere gi sako e ward 40. Omiyo ok en gimoro ma pod wadwa ni wadhi wabadhre kia wadwa timore nade, to adwa wacho ni ma gima nitie ma kwawuok ka, achiel kachiel wachomo gwenge, wadhi wapuonj mine, watieg mine mondo mine ochak kawo hola kod kungo. Miyo, ibed ni uso omena, ibed ni uso alot, ibed ni itimo agriculture, kata in mana jalupo, kata itimo ang'ono, kata in mana gi kich. Pesa nitiere kungo gi holo. Nitiere nyaka jomoseketi madhi puonjowa. Yiero mar Odungi Randa e kom mar ker mar oganda Luo oseywayo paro mopogore. Kata kamano, joma ne orwako yierono jiwo ni ne otime e yo mathuolo. Jakeno mar riwruok mar jodong Luo Abel Ombuor wacho ni kopogore kod jodongo, jotend kanise bende ne onywandi e chenro mar yiero ker. Ombuor kwayo oganda Luo mondo obed kamoro achiel mar chwalo duondgi e weche mag telo kod dongruok ma pacho ka. Chakre mar higa mar 98 mane ochiere Luo Council of Elders, onge yiero mane osebere machalo ma. Kata Opiyo Otondi gini to ok oyier yiero moyiergo ji sani. Kata mana Paul Mbuya gini miwachogo, ok noyier gi yiero moyierogo sani. Koro ng'ama nyo omin jaduong' Odungi Randa, ojaduong' moriere mosetiyo ne joluo higni gi higni, mana galama mang'eny kata kidhi e dende ibiro yudo kata bunde en go, kane gidwaro lokruok ma koro ji en join. Omiyo ok onego ywagi koyudo. To demokrasia miwacho ni, ok ni in ema kiyude to en demokrasia. Akwayo ni jodongwa ma joluo, joluo te, ae uru weche muwinjo ma ji wuoyo awuoya gi. Gik miwuoyogo tinde obiro, ng'ato wuok awuoka nodhi wuoyo nikech ng'ama otame wuoyo onge. To owacho kata gima ok donji, to kendo kama ionge, ere kaka wachno oyierre marach? To chik mar kama iyiereno be ikia, kanyo be ionge. Itieko ni gino oyierre marach nade? Wakwayo ogandawa, ung'eyo ni riwruok e teko. Weuru wuotho oko mar dala. Anyuola moro e kar dak ma Mwiki e kaunti ma Nairobi manyo nyathigi ma wuoyi manolal jumbe 3 mokalo. Kaluwore koda jonyuol ne Brian Odhiambo nowuok ni odhi skul to ne ok odok e ot. Min Brian lero ni ne oriembe e skul kaluwore kod bura moro. Kata kamano, odiechieng' maluwe nowuok ka gima odhi e skul korwako long marateng' kod jaket marakwar. Miyono olero ni rawera no ero dichol kendo rabora. Anyuola mar Brian kwayo ng'ato ang'ata monene mondo ogol lipot ko obila ma Kasarani kata tesend obila moro amora mantiere machiegni kodgi. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Waya ma pretty, waya ma pretty. Kare nang'o pipo param? Min param osebiro. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootout, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Machiegni e paw tuke kuma riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho ka oyiero jotugo maromo 57 mabiro yuoro e tuke mag World Championship piny mar Hungary ka jotugogo koro biro chako ikruok margi juma manyien. James Opondo noyuoro e welo mag jotugo e alap manyayo kendo miyowa mathoth. E alap ma Nyayo National Stadium e chuny boma ma Nairobi, riwruok mar tuke ng'wech keto ikruok ne tuke mag pinje mangima mibago tarik 19 dwe mar aboro higani e boma ma Budapest, piny mar Hungary. Wale ambao wamechaguliwa ni wale sasa wameshinda, so tunaona ya kwamba tunachagua timu ambayo iko na nguvu, timu ambayo iko juu. Yetu ni kutarajia wao, kupatia wao matarajio mazuri. Timothy Cheruiyot ma en jaloch e ng'we mag mita 1500 nonyiso kit ng'wech maber kendo kawo thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 3 gi nyiriri 3.4. Abel Kipsang notieko e thuolo mar ariyo ka thuolo mar adek nokaw gi Reynold Kipkorir ma duto biro yuoro e tuke mag World Championship. I'm happy because last year I was having an injury. I came fourth in trials, but today I win the trial. So my focus now is to train well, and I hope when I'm in Budapest, I will return back the medal. Jaloch e ng'we mag nus marathon Irene Kimais notieko e thuolo mokwongo e ng'we mag mita 10,000 bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiriri 5.2 kendo yombo Agnes Jebet ma en jaloch e ng'we mag World Cross Country Championship. Being my first World Championship, I will go and focus on more speed. I will try my best to give my best on that day. We will assist each other with my team, and we hope we will do great things there. E ng'we mag mita 5,000 e kidieny mar yowuowi jaloch midila mar silva e ng'we mag mita 5,000 e tuke mag World Athletic Championship higa mokalo Jacob Kiprop notieko e thuolo mokwongo. Daniel Simiyu notieko e thuolo mar ariyo mbele Cornelius Kemboi. Yeah, nimelearn a lot, nimejifunza mengi kwa Oregon last year, mwaka uliopita, na kuna vitu nakuja kufanya correction ili tu nilete hiyo gold. Ferdinand Omanyala bende nodhi nyime gi duoko maber e ng'we mag aputh njiri ka Beatrice Chepkoech ma bende en jaloch e ng'we mag Diamond League noloyo ng'we mag mita 3,000 chikruok e Sigingi. Jogo mane okwany e piem mane otimore kuom ndalo ariyo biro timo ikruok makare kapok giwuok pacho kae ka gidhi e boma ma Budapest. Bang' bago welo mag jotugo kuom ndalo 2, gikone to riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho kae Athletics Kenya oseyiero jotugo mabro ting'o nying Kenya e tuke mag World Athletics mibro bagi e boma ma Budapest, piny mar Hungary. James Opondo, Ramogi TV, Nyayo Stadium, Nairobi. Mago bende ema wantiere godo kendo waikoni e weche manyien ma odhiambo masani mago mag ang'ichwelo. Pod wantiere koda mamoko modhuro ma wabibo biro godo kochopo saa 3 mago e weche manyien mar oimore kanyakla koda mano chenrowa marwa mar ngeso ka ngeso mar mine wacho. Kik ilewo ne chenro noero. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno.